Kelonegi tich matek to gigi ang' nawachi koso ka nawachi. But kama adwa ni kendo mondo achak amul ahinya nikech okelo chandruok mang'eny en kama koro ng'ato kelo oke, ji okendre e oganda mopogore. Koro ka ji okendore e oganda mopogore nikech ng'ato igolo loka nam kachumbi to in in koni. Ing'e ni kapo ni en pendo to gin yot mondo gipand gik moko mabor kamano e yo mayot nikech ji owuok kuonde mopogre. Bas oganda mamoko bende nitie mong'eyo kaka gi gijago kwandgi. Ka gisego kwandgi ting'e ni kapo ni ok in kod nyalo kendo onge gimikelo ginyalo goni kwano mipo koweyie mata to ae dhi kelo chandruok nikech ogendni moko bende kowuok to giwuok ga gi nyithindo. Giwuok ka nyithindo to ae koro iweyi gi lweti, gi lweti nono. Maparo ni injinia Lazaro omule matin. Nitiere ogendni moko mong'e kaka gigo kwano ka gintie oganda machielo. Mipo ka ng'ato we koro ka en aena ng'ama